Nyakora Ramogi jong mana kaka senyisi ni e chenro mar mbako romo pile ka pile wantiere kod kidieny ariyo. Mae kidieny mar ariyo e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono kako roda bedo kod twak mong'ith okinyi ma kawuono. Twak ma bende wabro bedo kod thuolo makende mar chwalo e kor gweng' kamoro amora ma intiere. Odiochieng' ma kawuono thuon wach ma bende wadwa twake otudore kod Azimio chako ng'anyo kose oyo. Ma en kaluwore ni ndalo 14 ma bende riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nomiyo sirikal mar William Ruto mar mondo mi okete tim moko kuom dwaro margi. Mano moriwo yawo server mag IEBC, mano machielo mar duoko piny nengo mar ngima kod chungo chenro mar walo jogo ma bende onego bed ni yiero commissioners mag IEBC. Thuolo makamano koro serumo. To bende tend Kenya Kwanza kata sirikal mar William Ruto osetemo chopo dwaro mag Azimio kose oyo. To bende koro Azimio biro chopo kare buok ma bende negi buogo godo sirikal ni gibiro ng'anyo ayanga tok ndalo 14 kose oyo. Mago duto e weche ma bende wadwa twake okinyi ma kawuono Nyakwa Ramogi jong. Ka bende kan kenda mar mondo mi wabed kod twak maket kod ma antiere kae kod welo adek odiochieng' ma kawuono. Welo adek ma bende wadwa poro godo wach e yo makare mar mondo mi gilernwa ni to ginene e yo makare. Bende Azimio la Umoja keto sirikal tesre e yo makare kosen mana buogo sirikal to ponono onge gimora mora magibiro timo. Wendo mokwongo ma bende ntiere godo kinyi ma kawuono anga chak kod Patrice Ajwang. Patrice Ajwang en janon weche mag siasa ma bende wantiere godo e studio kae. Janon weche mag siasa kachiel kod jalony e weche mag telo. Machiegni ahinya Patrice okinyi ma kawuono chiew nade? Achiew maber. Machiegni kende studio magwa. Erokamano. Wendo mar ariyo Nyakwa Ramogi jong antiere kae kod Honorable Beatrice Ogola ma bende en senator mogwel. Mano en senator mogwel. Entiere kae kaka senator mogwel kendo biro bedo kotwa kodwa kaka jasiasa pachoka. Machiegni ahinya twak mar okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Ang'eni mae mari mokwongo mar bire chenro mar rupiny kachiel kod mbako romo. Asebiro kendo mar ariyo kendo pod abiro biro. Erokamano ahinya. Wendo mar adek Nyakwa Ramogi jong antiere kae kod Billion Ojiwa. Billion Ojiwa bende en janon weche mag siasa. En osebedo kode kuom kinde malach. Kawuono bende pod wadwa medo twak kode mar mondo mi onyiswa ni en to paro nade sirikal mar William Ruto ponono biro winjo tungni mag Azimio kelo kose oyo. Machiegni ahinya Billion okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Ichiew nade? Achiew maber ahinya. Nyakwa Ramogi jong mana kaka iseneno magi welo adek ma bende antiere godo okinyi ma kawuono. Welo ma bende wadwa bedo godo kod twak mong'ith kotudore kod Azimio chako ng'anyo kose oyo. In bende kamoro amora mineno wa okinyi ma kawuono inyalo tudri kodwa kitwak kodwa e studio kachiel kokale namba mar ote machuok ma en 33600. Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Chwal mana ote magi penjo mora mora. Wabro bedo kwa somo to jolony mantiere godo kata jonon weche mag siasa kachiel kod jasiasa mantiere godo biro bedo kaduoko achiel kachiel. Kwa chako twak mar okinyi ma kawuono akena chak kodi mheshimiwa. In kaka senator mogwel ang'eno gweli senator mogwel e bwo riwruok mar siasa mar Azimio. Azimio chako ng'anyo. Amoso mokwongo adwa chako kamoso joka Ramogi jong ma jodalawa kuonde duto magintie ka gibedo kodwa e mbaka ma kawuono kata kuonde duto magintie ka gitiyo tijegi. Amoso gi no yawre. Mar ariyo adwa oro kuyo kuom lal mar mama Grace Onyango. Mano mama mathereng'enye mano okwongo yier e bunge kendo mama mano okwongo bedo meya Kisumo. Mama no lal nyoro kendo no lal odiochieng' ma International Women's Day odiochieng' ma mine ogeno kabisa. Omiyo aketo kuyo na kaka achiel kuom mine ma Nyanza to kendo kaka achiel kuom mine manie siasa. Ipenja penj maber ni Azimio chako ng'anyo. Adwa na nyisu ni Azimio e duond jopiny. Azimio kotelne gi baba Raila Amolo Odinga e duond jopiny. Baba nyicho wacho nomiyo sirikal matiyo ndalo 14. Ndalo no norumo otieno mokalo saa 6
to kendo adwa nyiso ogandawa to gi jombaka wetewa ma wan go kawuono ni bang' odiochieng'no noserumo. Wariti, baba biro wuoyo, Azimio biro wuoyo kawuono. E Azimio baba e cardinal biro golo yamo marachar. Useneno kaka iyiero papa, irita rita ni to yamo wuok saa adi. Iro marateng' biro wuok odiochieng' ma kawuono, jowa orita rita. To gima dwa wacho bende ni Azimio osebedo kawuotho e counties wa kago mbaka makoro wago sani ni Azimio osebedo kawuotho kendo kawacho weche mochung' ne jopiny. Weche ma Azimio osebedo kawacho gin weche mochung' ne jopiny matimore kendo machando oganda wa sani, kendo ok gin oganda wa kende ma Jokaramogi, to giting'o weche moting'o oganda duto te mamiyo ji pek e Kenya ka, mana kaka isewacho. Azimio osebedo kawuotho e counties mopogore opogore. Wasedhi Machakos, wasebedo Kamkunji, wasedhi Kisii, wasedhi Kisumo, wasedhi Kitale, wasedhi Busia, biro Jivanjika kuwa biro lemo. Te gigo duto te wasebedo Azimio go mbaka gi jopiny. Gigo magisebedo ka giwuoye gin magi. Achiel kuomgi en ni Azimio osebedo kawuoyo e weche yiero miluongo ni electoral injustice. Mamano wang'eyo duto te ni ok wasebedo kwa mor gi weche machalo kamago. Mane mbaka mwasebedo kwa goyo. Mar ariyo, Azimio osebedo kago mbaka gi jopiny kuonde ma wadhiye e pek ma jopiny te koro winjo e Kenya ka duto. Ok en pek mar oganda wa kende, to en pek momako ji duto ni e piny ka sani jothurwa winjo matek gimiluongo ni cost of living. Mar ariyo, Azimio osebedo kawuoyo kago mbaka gi jopiny e weche machalo kata kaka yiero mar jogo madhi chung' ne yiero mabiro miluongo ni IBC osebedo katimore. E Senate kata e bunge nyocha okel panel madhi yiero jo IBC manyien. To kwang'iyo to kata kaka jopiny neno, e panel no ne en panel modok konchiel kor sirikal. Omiyo mage mbaka mwasebedo kuwa wuoye. Ilero kanyo makare ahinya kindi wacho ni Azimio nyaka sani pod biro dhi mbele kod ng'anyo margi kaloni ndalo 14 noserumo. Bilian ang'e ni intiere kae in jagono wanyalo wacho ni intiere i sirikal kata bed ni nyaka sani wang'e ni ndalo 14 mane Azimio omiyo sirikal mar William Ruto oserumo. Odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend piny William Ruto osechako jiwo arita ahinya to e kuonde kar jota mano mar jatend piny Kenya. Nyalo bedo ni kaluore kod buogo ma bende Azimio no buogo godo sirikal ni kochopo ndalo 14 to biro bago ng'anyo. Sirikal mar William Ruto osebuok makoro giwacho ni we koro wajiw arita kaluore ni ng'anyo biro maratipo e pachoka. Erokamano Joyce. Mokwongo adodwoko erokamano ne joneno magwa te kawuono. To mara en mana matin ni achiel aparo ndalo 14 nyoro to nyoro gotieno midnight kaka senator wacho. To gima ng'eyo maber seche mipango gimoro to yot kendo ndalo mni wacho ndalo 14 to ndalo 14 ne ndalo mang'eny sana lakini sama ndalo 14 oserumo kore kibro yudo ka maybe gibro chiwo extension maru ndalo moko nikech an gadier no giikre maber ne giparo nun ker marwa William Ruto bro bedo kod duoko bro luongo bet mondo ji obed mondo ji olos kaka mano pok otimre. An gadier no ng'anyo ma dhi timre machiegni onge. To ipenjo wach maru security aparo ni waseneno threat to ken mana mar Azimio kende. Aparo nu Omondi Jamijinyero Omondi longo ni Eric Omondi bende opango ni dwa dhi ng'anyo chiko State House to en mana make sure ntiere security and order ute kuonde dak mar ker. Emomiyo waneno ka ntiere security mo osebedo beefed up Kisumo
nyaka Nairobi bende. Koro kapar ken ng'anyo mar Azimio emomiyo security no bedo beefed up, but all the same nyaka security bed beefed up ka nikech nitiere jomorita rita mondo wach ni wadhi kata ng'eyo nang' midhi tim kuro. To asewinjo tel matin no ne nitiere barua magidwa deliver, koro kang'eyo ni wasebedo korito ndalo 14 te kara na barua me ibedo delivered. Koro I hope ni wadhi bedo gi kwe, mane gima wakwayo githurwa. Senator, ang'eni wach moro ili wawinja ne wach Patrice Ajwang mabende wantiere gode studio ka okinyi ma kawuono. Wach ni mar Azimio chako ng'anyo nyaka sani wang'eyo ni demands gi moko pok ochopo kare. Kwatiyo kata kod ranyisi mano mar yaw server mar IBC kalure ni jo Azimio ne wacho ni kalure kod jakudh firimbi mane ose ng'iso gi maleng' moko ni gine mane giyombo koro gidwano yaw server mana achiel kuom gigo mapok ochopo kare. Ng'anyo makama biro bedo kose mana ka winjo kaka Billion wacho ni ponono inyalo chore mbele kalure ni sirikal ok noluongo gi mesa mar mondo mi gitwagi. Yes, ka temo twake wach makawuono mokwongo ahinya nyaka jopiny ng'e ni teko mar ng'anyo en gimo ma katiba oketo article 1 of the constitution wacho ni power kata teko belong to jopiny. Omiyo wach ng'anyo onego bedni kuom sani kinde makoro Kenya koro osechopo ni wawuok kuom igni mang'eny mane wasekalo mane ong'eyore ni ng'anyo ne en gima rach kuom sirikal. Sirikal onego ng'e ni ng'anyo ok en gima rachruok, to gino ma temo nyiso jopiny, temo nyiso gi gima jopiny dwaro. Ka wadok matin e classroom ma adwa nyiso jopiny matin, somo tiegruok mar gigo ma siasa wacho kata kendo dwaro, nitie gik moko ariyo miluongo ni invited spaces gi invented spaces. Invited spaces gin platforms ma jopiny nyalo engage go sirikal mokete chik bachalo kaka ka idwa kal chike mopogre opogre, to katiba wacho ni nyaka bede gi public participation. Ma public participation koko bedo to gino ok bidhi kare. Invented spaces lwedo moro en gin platforms ma jopiny loso kendgi giwegi kaluwore gi nyap magiseneno gi invented spaces. Ginyalo wacho ni wanyalo dhi invited spaces, to shida en achiel ni kidhi kacha to agenda en set, to gigo mwadwaro kaka jopiny ok ochuno ni ibro wache kinde no. Koro yudo ka jopiny nigi spaces mamoko ma ginyalo tiyogo mondo giwuo gi jo sirikal. Spaces machalo kaka mass action gi demonstration in those particular spaces. Omiyo watemo nyiso sirikal ni ok kik gibed ni gineno weche mag invented spaces mag jopiny gigo magidwaro timo yo ma ok ochandre gi kaka katiba dwaro gin gino marach, mak mana gin be gidwaro platform kaka maginyalo wuoyogo gi sirikal. Wach keto security kata okwach kich kar rito od ker gi piny ka, nyaka koro ung'e gi sani ni sirikal kata okwach kich sama koro ji dhi e ng'anyo mamuol kata ng'wanyo matek onego gibedie, kendo constitution wacho ni sirikal ibiro nyiso sirikal ni ng'anyo biro betie nikech gin kendgi onego gi provide security mondo ng'anyo go bedie. Omiyo kik wang'i ahinya ni keto kwach kich e kar neno mar ker kata kar offices mag ker en gino marach. Nyalo bedo ni Ker William Ruto dwaro timo gik moluwore gi gige sirikal. Mak mana ni koro jopiny onego ng'e ni kobedo ni wadhi e ng'anyo makoro wadhiye ni, mokwongo onego gibed gi agenda kaka migosi Raila Amolo Odinga noseketo, to gibedo gi kwe makende. Ahinya yudo ka ng'anyo seche man gintie, iyudo ka jopiny dhi interfere gi biashara mopogre opogre. Mano ok gibi chope agenda magidwaro chope agenda no, nikech jok minane dhi hinyo katimo biashara mopogre opogre gin jogo machandre kaka in. Emomiyo okinyi gokinyi nyaka gichiew gidhi gimany school fee mar jo CBC. Omiyo okwayo jopiny ni kata kobedo ni ng'anyo nitie, mirima nitie, iu ludre,
tu ubago ng'anyo mamuol mondo sirikal mondo ng'e nikech sirikal gima sirikal ok nyal assume sani gi pek mar uchumi sani en duond jopiny. Iwacho kanyo makare ahinya kaduogo korka kori jatelo nyaka sani koro Azimio wanyalo wacho ni tok ndalo 14 rumo sani koro wanyalo wacho ni mana kaka isewacho ni ogai mar Azimio Raila Odinga chano loso odiochieng' ma kawuono. E kinde ma bendo chano loso odiochieng' ma kawuono ina kaka jago manitiere kweth mapengo piny owacho. Gin ang'o ma ponono jopiny nyalo bedo kod geno no biro keto piny kaluwore kod chenro mar kaka opang ng'anyo mar mondo mi mana kaka iwinjo kaka Patrice osewacho ni chenro mag ponono kata mago mag timo ohala ok onego bed ni rochore e kinde ng'anyo makamano. Ngima mag ji mapile ka pile ok onego bed ni rochore. Ng'anyo makamano pange e yo machalo nade? Adwa na wach ne oganda wa mokwongo ni nyaka sane ng'anyo nyo pok otimore. Gik mosebedo katimore ma Azimio osebedo katimo en mbaka. Matiende ni mbaka ni mana kaka wagoye Azimio osebedo ka wuoyo kochung' ne duond jopiny e pek ma jopiny nigo to moloyo e sirikal makoro wantieni. Kapok aduoke wachni adwa na wachi ne wadwa Jilan owacho maber ni sama ne Azimio pango mbaka mane wacho deadline mar ndalo 14 ni ne waparo ni gino birumo. Adwa na nyise ni sama ne wacho ndalo 14 mane jakom wacho ndalo 14 no ng'eyo ni to ndalo 14 wabiro wuotho nang'o to wabiro gik nang'o. Omiyo no gik kawuono adwa ni Jilan goganda waduto orit duoko madhiya kuom Azimio odiochieng' ma kawuono. To bende awinjo ka Jilian owacho ni Ruto ne waparo ni Ruto biro duoko kuom ndalo 14. Adwa nyisi ni Ruto osebedo ka duoko e yo mopogore. Kineno kaka sirikal osebedo ka buok gi weche mopogore opogore. Achiel kuomgi kineno kata kiwacho kata mana wach Matiang'i mani more wachni. Maga achiel kuom yomre ma sirikal ne dudorego mondo weche mag Azimio gi madhi mbele, weche mag pek ma jopiny nigo oumre koro jopiny oket na wang'i e weche machielo. Omiyo kik wawach ni Ruto pok oduoko. Gini en pek ma jopiny winjo to pek ma jopiny winjo ni kata president matiyo no miluongo ni Ruto ong'eyo ni jopiny nigi pek kendo oganda wa nigi pek. Mane momiyo aparo ni Jilan gi joge luoro ni to bang' ndalo 14 koso ng'anyo dhi timore. Emomiyo kineno tiwinjo ka Jilian owacho kata security mobedo beef Kisumo kata gi State House ka. Ang'o momiyo diang' ket security go ka ok gin gi paro gi luoro moro ni tang'o madhi timore nikech kaluwore gi pek ma jopiny nigo to kawuono ko wach ni ji odhi kama to Jilian anyalo nyisi ni ji oikore mar dhi. To nyaka ung'e oganda wa duto ni king'iyo kaka baba wang' ni dhi gi kako dhini. Gik muparogo ok ni e paro. Ineno ka en ng'at magomba ka gi jopiny madwaro ni sirikal oel pachgi e gik mowachogo mondo kony. Kaduogo e penjo ni mipenjo ni to kawuono ko ang' baba nyalo wuoyo gi Azimio to geno mage ma jopiny onego bedgo. Achiel kuom geno ma jopiny onego bedgo ma baba temo dhiro en ni mondo sirikal obed gi plan mar duoko nengo mar dak piny. Mamano to en gima pod wabiro wuothe e mbaka ma pod biro dhi mbele nikech kata kawuono bang' kawuono kiny pod wan gi mbaka Migori County ma kiny notimre. Bang' mano wan gi mbaka Narok County madhi timore. Bang' mano plans nitie kuonde ka kuonde ma mbaka biro dhiye. Jopiny nigi geno ni cost of living dak nyaka sirikal yud yo ma dak dok go piny ma jothurwa yude gonyruok. Sani kata kawacho ni wang'e maber ni chiemo beche chalo nade. Kidhi nyiewo mogo mamano wach ma ji ong'e duto te ni ji ywakre. Kata kidhi thurwa kuonde ma wadake ibiro yudo ka cham gini osedhi malo moingo kaka ji ne paro. To bende adwa nyisou ni genowa kiwe dak kata mana wach mar school mar junior secondary school. Kineno gima timore e skundewa, nyithindo ni e klas, dweche mosekalo gi nyithindo nitie, japuonj to samoro ni e skul japuonj achiel
kata ariyo to wang'e ni jopuonjwa kaka training gibedo. Japuonj ma secondary en osomo subject ariyo ema puonje university kobiro ni mondo puonji. To koro ibiro yudo ka skul nyithindo noketie e junior secondary en japuonj achiel kata ariyo, nyithindo subjects gin 12. Magi gik mwagone mbaka ni nyaka sirkal bed gi mpango maber mamiyo jothurwa nyalo yudo konyruok, nikech kiketho nyithindo tiketho generation achiel duto te. Nyocha neno bende kane plan nitie kendo iwacho wach duok tero fees ma university malo. Tadwa nyisou ni ogandawa wan ibiro yudo kaka siling 16,000 ma yandi chulo miyo nyathi moro we sikul nikech okot. Koro kotere malo modhi malo. Gima wawacho ma Azimio wacho, sirkal nyaka pang gik moko kaluwore gi kaka jopiny winjo magigi dog chien. Ilero kanyo makare ahinya. Bilian, aneno ka ichiko iti matek ahinya kata e kinde mabende Beatrice Ogola ne loso. Nyaka sani wang'eyo ni moko kuom gigo mabende Azimio dwaro ni sirkal otimero, sirkal pok otimo kuom thuolo mar ndalo 14 mabende ne omigi. Ndalo 14 koro oserumo, ng'anyo nego bed ni chakore. Beatrice osenyisowa ni onego bed ni kawuono tok Azimio loso to gibiro neno kapo nono gibiro bedo ka ng'anyo ma kamago biro dhi mbele kata gibiro ng'iyo chenro ma ginyalo tiyo godo. Nyaka sani bende sirkal mar William Ruto osechako kata ponono chenro moramora mar winjo gigo ma jo Azimio dwaro. Kwachako kanyo kod mano mar yawo server mar IBC, duoko piny nengo mar ngima mabende nyaka sani wanyalo wacho ni mano e gima duong' ahinya ma jo Azimio kete maino margi. Mokwongo adwa wacho ni sama nene Ker William Ruto nene loso sirkal neno kwayo opposition ma strong. Aparo ni mano mbaka mwagoyo kata kapok wachopo ka. To sirkal ma opposition ma strong okomino ni seche ma gik moko dhi maber to pod ji ywak oyo kan gik moko dhi matek. Koro an gi weche matin, aparo nitiere agenda ma Azimio kodo mabende maber sana, cost of living, mano kata cross kila ng'ato, obed ja sirkal, obed ja opposition, sama cost of living odhi piny to watewa wafaidika. But nitiere gik moko mabende ok gin realistic, nikech king'iyo wach mar yawo server, ok apar ni en wach no William Ker marwa monego bed ni yawo server. Koro aparo nitiere demands mobedo misdirected no kuom sirkal mar kwenyo sirkal. To adier sirkal maber onego bed ni winjo gima opposition wacho. Mano number 1. But sirkal maber zaidi onego bed ni nitiere kod plans mage ma en kodo man mosechako. Koro an gadier ni ker marwa kanene odonji office ne nitiere kod mpangilio mar gik maneno plan ka kodwa timo. Nitiere short term to nitiere long term. Gik modwa timo yo machuok to nitiere gik ma ong'iyo bang' higni 2 higni 3. To chakrok nene miyo ultimatum mar 14 days. Waseneno gik mang'eny mosebedo katimre. Aparo nitiere bei mag gas nyoro osewach ne bei mag gas. Kato wach dok piny. Iwacho ni bei mar gas wach ni odok piny e dwe mar 6 ok sani. Jopiny dwaro gino manyalo miyo nengo mar ngima fungore sani. Emomiyo akwongo kawacho ni nyaka bed gi mpangilio. King'iyo sani wadil kod gik manobedo inherited from the previous government. To kata bed mana Azimio nene yom obedi donji sirkal. Gibende nene digi kwayo sa mondo gibed gilos plans margi, ging'iye loopholes, to ginega kinyalo lor loopholes go. Koro gik moka kinyalo timre overnight. Koro ka wachiew kawuono to kiny nengo mar mogo dok piny. Koro an gegeno ni nitiere gik makero sebedo kaluoro katimo in terms of infrastructure, putting up structures manyalo support gitemo wacho gin. Nikech ka wacho chan kawuono nengo mar chiemo dok piny, nitiere jok madhi bedo affected. Nitiere jopur manopuro ma ogeno puro margino to nene gitiyo kod pesa mang'eny puro margino. So kama betie nikech an en achung' Mathare gi UDA, to king'iyo Mathare en achiel kuom backbone areas magwa ma jogwa nitiere piny zaidi. To gima watemo encourage gi pile ne
sirikal ok nyal weyo jogeno mondo koro otesre nyaka higni 5 nikech sirikal ni bro dwaro mondo yiere te kendo koro en mnano role mar opposition en mar keto tero sirikal tesre lakini sirikal nyaka put in place structures manyalo hold in a long term otherwise wabro bedo kodu chenro monwan kodo chien kanyo mantiere subsidies ma we cannot sustain nentiere subsidies mar mogo nentiere subsidies mar mafuta to king'iyo chenro go maber pesa mag subsidies go kuma onego bed ni gichope ne kochope koro aparo ni ker marwa dwaro make sure no seche moko ing'isowa ga ni watuo kande nungowa mondo watuo kande nungowa lakini mbele kanyo dhi bedo maber kata kituo kande nungo ni nyalo tuwe masiche moko koro kanda ridi mikiata ne tim nango igombo mar mondo mi bole piny Patrice korka kori kapoka ami thuolo kendo jatelo iwinjo kanyo ka Billion wacho ni kalure kod pek mar ngima en gino manitiere ahinya iwacho ni mane kata kaka jalup jatend piny Kenya odichieng mabende negi chamo muma negi wacho ni negi kao sirikal mabende ne ok nikare ahinya to bende odichieng manyoro nitiere jotelo mag Azimio mabende noloso kanyo mabende notelnegi kod senator e county ma Nairobi Edwin Sifuna negi wacho ni ok onego bed ni wayiero jotend migepe pacho kae kachiel kod jogoro mongirero masiko kanyisowa kaka piny Kenya dhini kaka piny Kenya rach gino monego bed ni gitimo en bedo piny gipango chenro ni yes wayudo ka piny Kenya rach gino kenge mage manyalo keto kare mar mondo mi wagol Kenya kama rach penjo nyalo bedo makata japiny nyalo bedo ni penjore ni sirikal mar William Ruto ponono obiro seyo sirikal mano kao telo kowuok e lwete nyaka karango to jo Kenya to pod hinyore mokuongo apani Ruto gi kweth mar Kenya Kwanza ok gin very honest kage wacho ni negi kao sirikal marach kata in kidhi e chiro to yudo ka nanga en nanga moti to nyisi ni idwa usni go kuom $500 tineno ka pesa no okoromo nangano di nyiew okinyal koro kano ng'eyo ni sirikal en ne opange yo marach kendo gik moko orochre iye engine mar sirikal ne rach Ruto ne we chung no ko chung kong'eyo very well no invite problems omiyo kanya aparo ni Ruto gi Rigathi gin sincere gi jopiny onego gibed gadiera ni nitie gigo magisetimo kata kobedo ni giwacho kamano ndalo moko ne Rigathi gi Cheruyot no wacho ni kane gidonje e agulu mar sirikal ne giyudo siling $1 million to bang' mano kendo iyudo ka Auditor General wacho ni every single day State House tiyo gi $1 million ok nyal bedo ni inyalo spend gi mionge go kata jok moko jowagunda no wacho ni you cannot pickpocket a naked man ng'ama ni duk ok inyal pickpocket mano nyiso ni ne gidonje sirikal ka gionge plan maber kaka gibro tero piny mbele mogik e wach ginen temo wacho ni giyudo sirikal e yo marach ratiro manie sirikal rach Ruto e kinde mane gik moko nyalo bedo ni kethre e tend Uhuru Kenyatta ok ne ni Ruto was not part of government Ruto ne nie government no kendo nong'eyo kaka ratiro nitie no hold kata committees makelo pesa e counties magwa ma Kenya ka omiyo Ruto ok nyalo wacho mano nikech ko wacho kamano to onge adiera mar ariyo gima hinyo Ruto ahinya en ni kinde ka Ruto mi microphone to nyiso jopiny kaka obro kelo polo mondo Kenya bro bedo polo awinjo ka jo Kisumu wacho ni Kisumu en Europe nikech yudo ka Professor Anyang' Nyong'o lose kaka bende Anyang' Nyong'o bende no promise jopiny to ob deliver in some of the promises to yudo ka William Ruto nyiso kisani kaketo Biblia piny to pesa kama ok bi cartels ok bi kao kaketo muma piny kama indi to bech mogo bro dok piny kimedo nyiso jopiny mago to jopiny winjo to kendo keto geno kuomi kaka jatelo to ok wakilisha promises magi waneni ka ng'ama ok serious wan jopiny ok inyal nyisa ni kiny adhi oro ni gimoro to kiny no ok or na gimoro mano nyiso ni kweth mar Kenya Kwanza either ni ne gidonje sirikal ko gin gi plan mar govern sirikal to gin gi plan mar winning elections or ne gidonje sirikal to plans mane giketo ni gibro tiyo go kaka bottom up gisefwenyo ni gin plans mok dhi mbele makare e yo mowinjore mogik
awinjo ka jatend osiepna ma Billion nowacho ni nitie demands mag Azimio moko ma are misdirected kaka mar nyiso mane Raila onyiso jo IBC ni yaw server was directed to the president. Okapar ni mane na diere nikech Raila Amolo Odinga no nyiso jo IBC ni gisani wadwa ng'eyo ni yiero mano kalo ni was it transparent omiyo no nyiso jo IBC mondo yaw server to his dismay Raila no buok kano winjo ni Ruto ema no duoke ni servers has been opened. Wapenjo jo Kenya kwanza ni William Ruto ni chairman mar IBC koso en jatend Kenya ma Kenya ko kiyudo ka IBC kata kiwacho ni IBC is impartial to gigo ma jo IBC onego duoki through a statement gin gi CEO mantie kata ko bedo ni commissioners onge gin gi spokesperson gino ma onego giwachi kaja Kenya mora ok onyiso ni Raila Amolo Odinga mowacho gino mora manyalo keto doubts tich margi kaka katiba wacho gin oegi emonego giwuogi en gino marach kwa waneno ka jatend piny Kenya William Ruto wuok mondo gi tem siro jo IBC mano temo nyiso gimoro achiel ni they have been together ever since omiyo nyaka defend gi nikech sani commissioners abiriyo mane yandi gintie gionge koro omiyo gidong duk emomiyo rais siro watemo nyiso jo IBC ka ja Kenya mora ni gi doubts gi election mano tim yiero mokalo 2022 onego giwuog oko mondo giloks nyingi nikech nying ok ng'ato losnegi nikech gin jok monego bed independent. Ilero kanyo makara ahinya jatlange ni wach more ili kanyo to kata Billion oseloso kanyo kotemo lero kaka onego bedi. Yes. Adwane mondo anyis ogandawa e yo makende ni king'iyo kaka William Ruto tiyo kaka president Ruto nokoikore ne bedo jatelo. Ochalo gima nonego bed no ikore yo machalo nade. Nonego bed no ikore kama nyotelo tang'e ni telo mamanyo ni magi gik madwa dhi timo ne jopiny tadwa dhi timo ne gi e muda makama. King'iyo kaka baba noikore baba Raila Amolo Odinga ne en gi 10 points agenda manoting'o gik makodonjo to timo ang'owa to tiyo to gimomiyo awacho ni Ruto chalo gima nokoikore ne telo. Dong jo Kenya Kwanza bende ne gin 10 points agenda no nitiere manifesto mar Azimio. Yes. Kenya Kwanza dong bende nitiere kod manifesto magi. To kane gin go kaka iwinjo ka jawach margi owacho to pod iwinjo kiwuoye promises. Iwuoye kiwacho ni sirkal pod loso plan iloso nade kisedonjo tadwana nyisu ogandawa ni Ruto ema ne deputy president mar Kenya ka e higni 10 mokalo kendo ng'e kaka sirkal ringo kendo ne en gi plande manochano ni kobiro to timo ang'owa to tiyo to kineno kako ochako tich to nyisi no chalo ng'amo keta obira to biro to bedo kama ne opoye mane okoikore no dhi bede nikech winjo kano wacho ni bang' ndalo 100 to dhi timo kama mane gimotamore nyaka sani be mane momiyo Azimio koro kawo position mar gombaka mar wuoyo e wechegi taduoge wach mane osiepnwa wacho e wach yawo saba king'eyo ni gimitimo en adier tang'o mamono elo kanyo mondo yud adier mantie uwinjo ka baba nosetimo nonro ka udhwecha nyocho wuoyo ma udhwecha owacho namba mar kura mane baba oyudo ni 8 plus Ruto noyudo 9.9 to kamago giparo ni ok adier to dak yawo server ni mondo wa confirm ni magi ok awinjo ko wacho ni yawo server ok en tich Ruto e president mar the country sama wawuoye ni omiyo gimomiyo server ni ok yawo ok wang'eyo mar ariyo owacho ni sirkal onego bed gi plan plan ni odwa bedo nyaka ndaladi to jo Kenya koro bet rito gi ngima kaka tekni school fees otamo jothurwa chulo sani iyudo kaka jothurwa konyre mago wasewacho onge to koro wadwa chamo promises dag wacham e sirkal negi plan gik makonyo ji sano to gik mabiro biro mbele winjo kiwacho ni iketo structures wadwa ni mondo nyiswa ne structures gi idwa ketgi nyaka karang'o to gimomiyo bende chaka nuoyo ni Ruto nokoikore king'iyo kata kaka indiko ji e Kenya Kwanza kaka no ket kata jotelo achiel iyudo ka ji 14 jotend migawo 14
Muting'o ma kabila ariyo, abore ma koro jomodong' dwa share. Mano nyisi ni mano ng'ama nokoikore mar rito oganda mane dhi kwako ka gi kacha e sirkal ni. To kata ji mindiko sani kiwinjo ng'ane, en mana nying ariyo kende madhi. Gik mane obedo e sirkal mokalo, awinjo kiwacho. Adwa na nyiso oganda wa ni sirkal mokalo no noting'o Ruto ndala higni 10. Omiyo Ruto nong'e gigi. Tawinjo kiwuoyo nyaka subsidies. Subsidies en romo ne jopiny e pek ma gin go. To romo kunyiso ni gino ibedo go ndalo te. Iromo negi sama pek nitie, to ka pek osedhi mapiny to en gimoro ma dhi to duogo, ok en gima static mi iketo ndalo duto. Awinjo kiwacho ni opposition, sirkal dwaro opposition ma strong. Opposition no Azimio okawa stand kendo wuoye ne jopiny gi duond jopiny e gik monego timre ma wasewacho ndalo duto. Ilero kanyo makara ahinya Billion, ang'e ni idwa ni kora mi the right of reply. Mar mondo mi duok gigo te. Okwongo amor sana, ing'eyo ni wasebedo ka josaid mar Azimio ng'eny gi sana kanene bang' ker mar Ruto dhi Nyanza boduogo. Nene giwacho no ok gine Ruto kaka president. Kendo amor sana ka senator onuoyo ndalo mang'eny ne president ker marwa. Koro ber kagi oyieno ni ker marwa. To mara paro en mana gik moko ariyo. One, servers ok ne nyal bedo yaw. Ntiere the right channels kisama idwaro ni mondo servers go bedo yaw. Ok wanyal bedo no gimra mora itimo roadside declarations to I expect no ni yaw. Kiny kose yaw kendo jomoko thum moro kendo wajakoya kod team ne bende no bende nene kwaneno servers go koyaw. Koro aparo no Azimio side ong'eyo ntiere the right channels ka gidwaro ni mondo servers go yaw, but not through roadside declarations. Kendo awacho ni bang' yiero nene Ruto kobedo declared president immediately. Nene ntiere processes maneno betie. Nene jodhi court bo Azimio nene okelo boxes madongo manene oting'o evidence kaka kurosekwal kaka nene servers noyaw tenge. Bo nene court oidhinisha ni ker marwa Ruto nene yombo yo makare. Koro mane momiyo nenda wacho ni nitiere processes sami dwaro ni mondo servers oyaw. Ok nen manano wachiew gokinyi kawuono to wacho ni waparo kaka noyombo. Abe noyomba. To ntiere gimiluongo no election hangover. Sana kanene ensure ni dhi yombo. There's a period. Taparo aneno ka luwre kod position. Kech maru bunge. Nene wan go 1 month to 2 months maru hangover ma ok accept no yombi. But aneno kama presidency kara chal mabori mohingo hangover no gori mohingo maru mar MP. But wang'eyo maber bende ni at the tail end maru giko mar sirkal mokalo Ruto nene otikodo kaka opposition. Nene ntiere handshake government. Mawatamre accept nene ntiere handshake government maneno sideline ker marwa Ruto. Koro samwa kwano nene Ruto nene ntiere sirkal higni 10 to okang'eyo gimomiyo sechete overlook 2 years manene Ruto obedo sidelined ka moluor Raila Amolo Odinga kod ker manene mokalo President Uhuru Kenyatta nene gitiyo kanyakla. Koro ntiere samobedo sideline ntiere gik ma ok chopni ma ong'eyo ntiere weche manene timre sirkal manene chop no William Samoei Ruto. Koro mane kaka anyalo duoko kaka senator owacho. Ilero kanyo makare ahinya. Patrice kabiro korka kori winjo wach moro ma bende Billion wacho kanyo. Wacho ni mheshimiwa Beatrice Ogola sebedo ka luongo Ruto kaka jatend piny to Azimio hie no wacho ni gin ok giyango William Ruto kaka jatend piny mar Kenya. Kalure ni koro ng'anyo makamae dwa chako ayange pacho kae. Warito gima Raila Odinga biro bedo ka wacho kawuono. Bende en gima kare ka giwacho ni wan
okwayango William Ruto kaka jatend piny to kendo sirikal nogo mok gi yango ema kendo podi gidwa bago ne ng'anyo matende ni po nono gi ng'anyo ne ng'a to sirikal tok gi yango we senator duoke mano mo okay wa duoke adwa na kuonga wachi ni Azimio mantie motelne gi baba Raila Amolo Odinga wacho pile ni okwa recognize Ruto kaka president. Ene komno to okwa recognize kako bede komno. Emomiyo waluoyo about Sava to waluoyo about electoral injustice and mane momiyo nyaka wabag ng'anyo ka baba osewacho kang owacho kato biro wacho mar nyiso ni ng'ama nitie no ok ng'ama wa recognize kaka president. Winjo kiwacho ne mokwongo jonyansa no wacho ni ok recognize gi Azimio kane Ruto obiro Nyanza. Kane Ruto biro Nyanza ne recognize Ruto kaka president but immediately mane Ruto sewok Nyanza bo chiwo promises ba jo Azimio neno ka Ruto bedo machiegni kod governors marwa kendo promise development kanye kama nene weche koro kethre. Adwa na nyisi ni promises mane Ruto chiwogo onge gima nyien mane Ruto wacho ma ok ne nitie e plan. There was no new development thing mane Ruto owacho ko biro Nyanza. Ruto no wuoyo mne gik matimore mosebedo katimore odwaro thuolo mar biro Nyanza. To kano osemiye thuolo mar biro Nyanza koduogo ok me biro ne Nyanza ok me wawach ni koro wak recognize ne ene president gi process manobedogo. Awinjo kiwacho processes go be ni ne nitie processes manobedo kapok Ruto bedo declared. IBC olande mamano ne wakwedo wadhi e court nekech Azimio tele gi jok moluoro chik mar piny nekech jogo be manoloso chikego wadhi e court ochako declare ni Ruto no e president mamano be pod ne wakwedo ni court ok nowacho gima nonego bedi an mane momiyo wawacho million mane babologo cha million 8 gi Ruto million 5 kora 8 g 5 kata ng'ama chalo nade ikiana 8 moloyo 5 to momiyo wawacho ni wakwayo ni mondo Sava otim ang'o oyaw. Awinjo kiwacho ni Sava koyaw to Jakoya gi ni ng'ata be biro no yaw. Mago duto jo Kenya man gi right ka gikwa gimoro ka Sava nyalo yaw. Kata ane makwaye no dhi yaw Sava mondo ang'e ane ni to no Ruto ni no logi kura di an gi right ok mana joka kende. Awinjo kiwuoyo wach handshake ni no sideline Ruto. Handshake ka president Uhuru manokalo mane gitiyo gi Ruto to Ruto ne jalupne no sideline ne dak no bedo man enough to wuogi ne sirikand ni ok ber ok odware nekech otimo gima kama Raila no sewuok mowe sirikal ndalo machon mowuok modhi ochako chung ma jopiny oyiere. Ruto ne nyalo wuok ka gino ne ok more to kano bet Ruto bet nyaka samugi kendo waneno kotiyo gi resources mar piny kaka deputy president nyaka sirikal no noserumo. Omiyo gimoro amora minyalo wachi ni ok ber kanyo Ruto en part of rachno kata part of gik manotimo. Iwacho kanyo makare ahinya kendo itemo defend gino momiyo kata obedo ni ok recognize Ruto kaka jatend piny to ang'o mudwa mar mondo mi owuoge telo. Patrice kabiro korka kori nyaka sani nitiere malingling moko mabende odiochieng' makawuono ne waneno kondike gazet mago kotudore kod kaka Raila Odinga temo mar keto kare gigo mabende owacho kanyo ni iluongo kanyo ni anti Ruto mass action kata ng'anyo mopogore mabende gi chano bagi pacho kae kapo nono gisundo godo piny owacho duok piny nengo mar ngima kata gisundo William Ruto mar mondo mi owuoge telo kaka jatend piny Kenya. Achiel kuom gigo en kwero jopiny mar mondo mi kiko ti kod products moko. Wang'eyo ni gima kamano nosetimore kinde mokalo chien kendo jopiny noluweyo makare. Wantiere kanyo kod mano mabende ponono bago ng'anyo mamuole parliament kacha kata resistance in parliament golo pichni mag jatend piny William Ruto e kor udi mago wawach kata ne ofise mopogore kachiel kod mano mar wuotho ka gidhi apis ka apis mar mondo mi gine ni oket kare chenro makare kod ng'anyo magida timo e kor gwenge mapacho kae kod counties mopogore. Bende paro ni magi e yore makare mag sundo godo sirikal
mar mondo mi oduok piny nengo mar ngima kata omi William Ruto owuog e telo. Kwachako kata kod mano mar nyiso jopiny kik ti kod products moko. Mokwongo mano swali nino otenore gi wach legitimacy mas Beatrice no wuoye to bende Billy Nete mosire kang mabor ni ere kaka wanyalo wacho adiera ni ma e kerwa ma ok ker lakini wang'anyo nikech wach ker. Mokwongo gima jo Kenya onego ng'e ni katiba ok ochuno ng'ata mondo recognize president kaka katiba mamoko no keto. Katiba masani recognize government. Emomiyo kidwa dhi kata mana ne idwaro sue government. Ok sue office of the president, but sue government through office of the attorney general. Mane gima jopiny onego ng'e. Omiyo jopiny nigi right ni ere kaka wanyalo keto jatend piny kata serikal tesre mondo winj dwachwa gi gigo maludo ewa. Mokwongo en koso recognize. Koki recognize ng'ato kaka ker mar Kenya, mano gimonego bug kata mana governor kata mana MP koki recognize mano gimonego boge malich ahinya nikech mano puts the position of legitimacy. Mano keto position mar legitimacy mari kaka MP kata kaka governor in question. Ni ere kaka inyalo bedo ni yombo to a big section mar constituency mari kata jogo mane ogoni kura giwacho ni ok wayie kodi ni inemi telonwa. Mano gimonego bugi kabisa kendo mano e gima nyalo miyo jopiny in winj koro dwach jopiny mondi we ket magi go tenge to wadhi mbele. No winjo ka MP Manyando yesterday ne wacho gunyoro godhiambo gi twak gi Trevor no wacho ni kata kobedo ni wadwaro development lakini ok tong wager ndara to jok moko nindo kech. Mano nyiso ni serikal ni onge priority. Waneno ka serikal no keto no loko cabros mag State House. To ok neni ni nitie gino marach kendo magi publicize. Mano gitiyo go omenda ma jopiny keto timo gigo ma jopiny ok dwar kuom sani to kech kayo ji. Koro miyo ka idhi kamano to jopiny wacho ni koro ino kwa dwari kendo koro kwa recognize kaka jatend pinywa. Mago certain ways ma jopiny nyalo keto go serikal tesre mondo serikal owinj dwachgi kaka dhi mbele. Swali ni mar ni gigo ma plans ma Azimio nigo machalo kaka kwedo ji tiyo gi products mamoko especially kambe ma ineno ni obedo gi lean towards government side. Those are just some of the ways ma jopiny nyalo engage serikal. Nikech serikal en gima big and mighty, en gima faceless. Ere kaka inyalo nyiso William Ruto in kaka janyanza ni kawuono anindo kech. Serikal ok in ng'ata chielo wuon ok nyal engage serikal wuon. Kata kobedo ni in nyaki engage serikal wuon nyaki bed gi properties machalo mag organization. Kaka kore neno Raila Amolo Odinga sani wa recognize kaka institution nikech gigo mosekedo go gi kaka kedo kodgi opogre matin. Omiyo duond Azimio engage the government kendo gitiyo gi gigi mondo gibuogo go serikal. Mak mana koro swali bro wuok ni kobedo ni serikal ok owinjogi to jopiny odhi o resist products go kaka ne watimo in 2017. Mano nyiso ni jopiny bro pesa ma jogo bro yudo bro dok piny. Bang' mano ang'o ma bro timore ji bro bedo laid off. Mano nyiso ni jopiny bro koso tich ahinya chumi masani. Koro swali en niya jopiny are they prepared for that sacrifice? Nikech ki resist watch ni mokimbo to pesa mayande kimbo yudo kimbo ok be yudo. Bang' mano to nikech chuto ge peten gibro wacho ni wabro golo ji 100,000 kata 1,000 e serikal. To koro penjo nyalo bedo niya kata ka be ni koro tenda Azimio la umoja ongiso jo Kenya mar mondo mi magi product moko wadwa nuti godo. To sani adiera wang'e ni pek mar ngima to nitie. Ang'e ni kata ponono in Patrice kidhie duka kacha maduong' kata supermarket mar mondo mi nyiew gimoro. Tikuongi iwuotho wach kata ni ka en mano mar mogo tikuongi ng'iya ne bei kapok ikwanyo. Ing'iyo ponono mabeche ni piny. Ka ponono mabeche ni piny ta emokwed jo Kenya ni jo Kenya kitigo. Jo Kenya biro timo nang'o kaluwore ni pek mar ngima tadiera nitie makata ko wach ni kikuti kod gini ten gino ma jo piny dwaro. Bende jo piny biro luwo chikegi gi sani ma piny tek.
mage sacrifices ma seche moko bedo ga mondo democracy obed gino molony kaka sani neno kaka BBC nogol documentary margi mar tigi kaka jok moko ne finyilia jok moko kuom mano jok moko nowacho ni ok wabi madho chai go nyaka ang'o motimre nyaka uket ratiro maber omiyo oken plans mag Azimio mag resist these products however cheap kata kobedo ni nengo gi piny manade en mondo wayud attention mar sirikal mondo sirikal ong'e ni gino maludo iwa gino mamiyo wakunjere town ka en gima serious omiyo onego gimiwa itwa kik gi misdirect priorities nikech sani kech ok inyal keto vis-a-vis gima chalo kaka ng'owa yore gima chalo kaka ng'owa cabros gima chalo kaka ng'owa kineno gazette makawuono iwacho ni ofis mama Rigathi Dorcas Rigathi osetiyo gi 1.59 billion at the expense of what Jokturwa mage swali wawacho to ka nitie kimbe moko masiro gik ma sirikal timo kama ogidwa chung kodwa solidarity emomiyo wa resist gi mondo wayud attention ma sirikal billion again nimbe watch hili paroni ila sana mokuongo adwan mondo a clarify aparo no kisomo gazette we clarifying kanyo makare bendi paro ni gigite mabende Azimio dwa timo ahinya ahinya kinde magi dwa chako ng'anyo ayange pacho kae bende nyalo miyo sirikal ludore mano ko riwo ke golo products moko kata ngiso jo Kenya kik ti kod products moko kata golo picha mar jatend piny William Ruto e moko kuma pise madongo e pacho kae kod ng'anyo e od bura kacha koro ing'e gima mora ni last election ing'en mane osebedo kaka culture bang' yiero to nyaka bedie resist nikech kinyalo paro Berets ma green manene okalo last time ne nitiere team mar resist manene resist products mopogore including Safaricom lakini serikal no winjo serikal no winjo the end game nene onge chiemo nene joma nene owacho resist noduogo bowaso njo piny koro wasebet piny gi sirikal bo miyowa e gimro e sirikal koro doguru mondo uti kod products go koro gima chanda hinya nikech ka wagore ni jopiny to nego bedni wang'iyo no jomage madhi bedo affected sirikal kidhi bedo affected jomidhi riembi itije i products ma mwadwa resist go gin mna jo Kenya moero watemo protect gi koro sama kangima tek already sani wang'iye yore ma wanyalo loso mondo kik wamed vunjo families mopogore podi nikech wadwaro teso sirikal nikech sani ka ochiwo example maro Kimbo sani ka koro wacho no wa resist Kimbo ng'eng joma dhi teseka kanyo gin mna jo Kenya ma bende nwang'o mar gin piny e bed ni no mass action resist motimo gin directed to government services to mano da bedo mamor lakini ko en gik ma affect ji man gu family directly mano podi wadhi bedo kod resistance from jok ma gino bedo affected directly koro ang'eyo no sirikal onge luoro nikech king'iyo maber ne nitiere resist last time ne nitiere max action last time to nitie kaka nene kosenyon tien lo kamoro to gigi bro ruma koro aparon mani bende ne mana yamo bro mna ruma koro kaduogo aparo ni osiepa 1.5 billion nene additional budget manene office mar deputy president neno kwayo ok nene pesa manobedo directed to office maru jaod deputy president adwan manan mondo a clarify kanyo alafu ing'eyo pile wacho ga ka awinjo ga kani gweng' wacho no naka nyathi ok odhi school kata madhe mna soda to soda siling 15 tiwacho ni yawa pesa soda no daki imadho soda to nyathi no kodhi school koro wach mar cabros en pesa di keto cabros state house ma kata ka cabros oketie to wachako wacho no waketo cabros to hiya kidhi school waketo cabros to kech kayo jo Kenya pesa ma cabros dimi jo Kenya marom nadi chiemo koro kik wang'iya nitiere problem koro wang'inu ng'ato ok nyal madhe soda ng'ato ok nyal yueye nikech nyathi ok odhi school mane gima dwaro mondo clarify no siepna no sometimes
development nyaka bedie. An gadier ni sirkal, kaka chako wacho, ni sirkal nitiere gi mpangilio. To ging'eyo maber, nikech nitiere advisors, to nitiere jon mantie woko, to nitiere media, mosebedo ka highlight problems ma jo Kenya dhi through. To nitiere sessions mabedo, magi brainstorm, to kugidwa wachan wadwa chiwo, iluongo nini mago solutions mag ino. Boyo mabira dichiel shua alafu rumo. An gadier ni gitemo kito structures maber ma ok bibedo kaka boyo ma ino mabira dichiel to lal. Erokamano ahinya. Adwa ni umak parono gi kanyo mondo ang'e ni in bende wach moro ili jatelo. Kata kamano mak mana parono gi kanyo gi sani nyaka Ramogi John. Yiena mar mondo mi wakaw yoyo marwa mokwongo e chenro mar mbako romo kata twak mar mbako romo kinyi ma kawuono kama bende kwa twaka kotudore kod Azimio chako ng'anyo kose oyo ma en kalore ni ndala 14 mane gimiyo sirikal gi sani oserumo. Okang' mane magidwa kawo kende med mana kete Ramogi TV wamodho pi matin kaito waduogo wadhi mbele kotwak. Raundi ya tindi kotigara botaka imanyasai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boliga. Kozimba da gete ya tiji. Kero masachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabwatire baga. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Afika nchota takitipo soku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo monta kuire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yarule liko Azimio sasa bono. Kiudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi. Safaro sa yawa. Palomino chienga tandora mojonya. Kitumbe mowa kelonu otenore ndado magi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super haki. Hidola kabari. Wabiro. Chakre orutu nyaka wangla. Nyaka benga. Budho mara tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night Teacher Beach Sangwen Otieno. Nimekuwa nikitengeneza hii underpass for almost 3 years. The first time nilifagia hapa hivi sikukosa kutoa kama kata sikaa gunia kaa 6 hivi. Yani ilikuwa tricky sana. Yani ukipita hapo ulikuwa ni ile tu kujifinyiria kama utaki kuenda kupita wapi huko kwa road utaki kuvuka. Ningependa yenyewe ikue hata iko na lights. Juu yenyewe ikifika idhaa ya jioni watu wengi sana wa access hii place. Sasa mimi ningeomba hivi kama naweza kupewa ikiwa kazi nikuwa nikifanya kazi hapa naweza kukujanga na ninafanya kama niko kazi bado. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Fresh episodes now available on View Sasa. In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Nyasaye wuorwa wachopo nyimi ka wagoyo niero kamano. Iseresowa e nyalo marwa. Isemiyo waneno ber e yore kod dwarowa makagi kacha. Iserito osiepewa kod wedewa. Ang'o ma dwatim ni Nyasaye wuorwa moloyo duoko niero kamano? Dial *811*273# to get Jowetewa.
Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang kendo erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV. Okinyi ma kawuono e twaka e chenro mar mbako romo. Okinyi ma kawuono wagoyo mbaka kotudore kod ng'anyo mar riwruok mar siasa mar Azimio chako e pacho kae. Mano ng'anyo mar sundo sirikal mar William Ruto mar mondo mi oduok piny nengo mar ngima oyaw servers mag IEBC kachiel kod mano mabende ne giwacho ni onego bed ni chungo chenro mag gwelo commissioners manyien mag IEBC. Nyaka sani ndalo 14 mane gimiyo sirikal oserumo. Okang' machielo magidwa chako en mane. Gibiro ng'anyo to gibiro bedo ka ging'anyo e yo machalo nade. Mane momiyo kinyi makawuono antiere studio kae kod Wela Deka, antiere kae kod Billian Ojiwa, janon weche mag siasa, antiere kae kod Beatrice Ogola, mano seneta mogwel, kachiel kod Patrice Ajwang mabende en janon weche mag siasa kendo jalony e weche mag telo. Wamedo twak ka in bende nyaka Ramogi Ajwang anyisi ni nyalo tudri kodwa kamoro amora ma intiere. Kichwalonwa penjo paro moramora kokale namba mar ote machuok ma en 3-600. Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kaka pile nyaka Ramogi Ajwang e chenro mar mbako romo. Bende wadhi kor gwenge mar mondo mi watudre kod jofwambo magwa. Wawinja nini to jopiny wacho nang'o kotudore kod thuon wach mabende watwake. Gie thuolo ni wadwa dhi nyaka e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo kinyalo winja ka intiere kaunti ma Kisumu. Okinyi makawuono kaunti ma Kisumu ochiew e yo machalo nade, to in be ichiew e yo machalo nade. Tinyalo mana ngiswa ni jopiny e kaunti ma Kisumu to wacho nang'o kotudore kod ng'anyo ma Azimio chako e pacho kae. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kawuok e kar dak ma Obunga, kuma bende an kod jodak makaindi, mabende wadwani wakawe pachgi kotenore kod ng'anyo mabende ochan kod riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kautenore kod ndalo 14 ma bende ne gimiyo piny owacho mar Kenya kwanza kotelnegi kod jatend piny William Ruto, kotenore kod weche motenore kod wach duoko piny nengo ngima, wach yaw server mar IEBC kod mamoko. Gie thuolo ni endi adwani akaw pach jopiny achiel kachiel mondo ginyiswa ni to kotenore kod ng'anyo ma bende ne ochan kod riwruok mar Azimio ni gin ginyalo wacho ang'o. Gibro chako ng'anyo ni to ka ging'anyo gibro ng'anyo e yo machalo nade. Machiegni ahinya nyaka Ramogi Ajwang kateri achiel kachiel ir jopiny ka achako kodi ng'ina kamera kache chak gi nyinge tinyisa ni kotenore kod ng'anyo bende riwruok mar Azimio no pango mar ng'anyo tok ndalo 14 korumo mane gimiyo piny owacho mondo mi oduok nengo ngima piny kachiel kod yawo server mar IEBC. Inyalo wacho ang'o odiochieng' ma kawuono? Erokamano kuom piny an dak e seche mar Obunga. Amor kod gimokelo twak ma kawuono mokelo kaka jo-Ramogi. Moloyo ng'anyo mane ochik ni wabiro dhi e ng'anyo ma kawuono, ne wawani wabiro bet ndalo 14 to ne en nyoro kaka kawuono ne timo rito mondo miyo bom nyiso ni wadhi e ng'anyo kodhi gi wadhi e ng'anyo kodo nyiso ni wadhi e ng'anyo kata gi wadhi e ng'anyo ne achiel wach mar saba mondo yaw wang'e kuma nitie jopiny adier mondo ng'e to kura mondo wago ne en kare koso ne en kare mar piny kaka joma ne piny kaka wadhi gi nyithindo matindo wawinjo kech, nyithindo winjo kech, wach mar skul, fee ng'eny, gik moko richo. Koro kwadhi e ng'anyo bat nyalo konyo maber, gik moko nyalo duogo piny, kaka president nyalo kelnwa gik mopiny. Kenya ka en gi dhi ng'anyo, kwadhi ng'anyo yaka Kenya nyalo winjo gik madhi mbele. Erokamano. Machiegni madam Apio king'iyo kamera. An Vincent Otieno, ajadak Mobunga kae. An arito ng'anyo mar Raila Odinga no mar kech mondo mi bet gik moko dog chien. Gima Raila owachonwa mane gima biro timo. Nikech pok aneno kuma police nyiewo mogo slim 50 wana nyiewe 250. Jite nyiewo mogo machal. Makata ka nitie gas kango wuok an go wago bath gima Raila ang'o wachono mon biji moko dog chien ngima tek kodwa mongo gima nyalo timo. Mano ken wach manyalo wacho. Erokamano ahinya machiegni. Erokamano ahinya Ramogi TV, iluonga ni Vivian Anyango, ajadak mar Railway Ward. Wan kaka waneno piny tek. Makano poni ng'anyo ni ne nyalo loko ngima mar jo Kenya nomol wananchi. Wan kaka wan jopiny wawinjo matek sana wan tiere joma ntiere ngima ma level mapiny wawinjo matek. To kano poni Raila ne nyalo wacho ni mondo wadhi e ng'anyo, ana yie ni mondo wadhi e ng'anyo mondo ng'anyo ni
omiwa gima wadwaro, ngima tek, ochumi tek, school fee ntiere kayo medi, kidhi e duka yudo ka bech gik moko tek, ok wawinj maber. Sirikal mondo ne kaka konyo jopiny, lakini agombo ni mondo kara ilo yie ni ng'anyo wanyalo dhiye. Joluo wawuoguru oko mondo wadhiye ng'anyo mondo kanyo losre waol. Mana mapiyo piyo. Mokwongo iluonga ni Omondi Mboma. Ajadak Mobunga ka kendo ka emonyuola. To kapar ni mae Kenya mondo benu wayudore tok yiero maro ma 2017. Kech kaka nwaparo upogre kaka wayudo. Piny tek maka ka nyithindo tim nyaka gi jonyuol nyaka mon liete piny tek. Ok wang'eyo ni mae Kenya mane makoro wantie sani. Nikech ka wan wadhi baba gimoni baba no lando sani no mandamano mamuo mondo wadwara akiwa. Nikech sababu tumeya osaba to make sure no yombo. Mara riyo wundo wano ja kanisa di nisini to kinto hology kod lweny mama tengi to mako piny maru oro serikal mentie endi dictator koro akwe sababa ndo mogik mondo wadhi mandamano nikech kamane madimi wabedo kod thuolo mayot to mane mondo telnwa waol kod piny. Pero kamano machiegni mana mapiyo piyo. Kan gi nyinge Logi Joseph jadak Mobunga Kasarani ka wan waikore ng'anyono nikech ngima tek kodwa. School fee nyowa ngima tek kodwa kaka wan joma manyo jojwa kali wahinyore matek gi ngima. Erokamano mana mapiyo piyo. Joma da wuoyo bi piyo piyo. Amba wacho ni ng'anyo ni to wadware matek mo. Ng'anyo ni wadware kata sani makata ka baba nyawuoyo sani. Ong'iswa nikech ngima tek mak mene nani. Atiyo to pesa kane gima pesa konyago nikech kidhi pesa na ruma duka tedi chelti tich bana gideino. Koro wadani ng'anyo kata sani ake go free wane yo. Erokamano machiegni ngena kamera kata chaki nyingi. An iluonga ni Debora Galo. An jadak Mobunga. Awacho ni waol gi chandruok nyaka samwa bede ni nyithindo mang'eny pok odhi sikul nikech pesa onge. Uchumi ni malo. Ka ng'anyo no nikech kinde duto wang'iyo gi ng'anyo. Ka ng'anyo kelnwa lokruok. Ji mondo odhi ong'any nikech waol wadak gi chandruok. An mane wach manya. Sawa, iluonga no pang. Raila wariti gaganu bor wawuok ok wadhi ng'anyo. Mondo wang'anye mokwongo. Ok wabidake Kenya kono seche sayote. Ok wadhidake Kenya medak gi paro wang'anyo. Ok wadhidake Kenya machalwa toro. Winjo. Wadake ngima mathin duto nigwa mondo waginde. Molo dake ngima mang'any kaya wat sayote. Yo ne fue lo ne gogo da nyisa dinti gogo mo do ja ko na semi apira ruto no telo no ninja real matio Wajina naitwa Morin Anyago. Mimi nasema Morin Anyago anakuwa baba ni okunwala ndo wade maandamano nikimasha dek. Tibe onge wan kaka wang'eny kani wadhi sikul to waonge tich nyithindo bokwamo koro baba mondo tirwa mane maandamano. Erokamano machiegni. An kawuoyo iluonga ni Rukia ajadak Mobunga kae to an gima wakwayo ni baba wantie tok baba warite mondo wang'iswa ni ng'anyo no endo chako sadi wadhi ng'anyo nikech wahinyre yaki wantie gi school fees wan gi nyithindo dot kaka dhi school onge to maisha pod medre mogo kidhi duka ido ka mogo idho sabu gimoro amora ni shida to koro wanakwenda ni baba guna filimbi tuko nyuma yake. Asante sana mapiyo. Kwa jina nilunga Stephen Muntu Jal ni nying mara MCA an gima wacho warito jaduong' okethono mana time jaduong' onego wuog oko mondo mi ong'iswa line up nikech sane waikre mondo wadhi e ng'anyo nikech piny tek wawinjo matek kabisa sana wach sikul gimoro wach chiemo wach mar pikipiki jo pikipiki fuel gik moko dhi marach koro wan wadwaro ni jaduong' ochuwuog oko mondo ong'iswa kama piny dhi very fast mane gima nyalo wacho. Kwa majina mtamuita Clement Osundwa. Mimi kwa maoni yangu na ngoja gharama ya maisha imepanda juu sana. Na hii uongozi wa Ruto hii naona sio mzuri. Sababu saa hizi tunangoja baba tupatie mwelekeo
tungoje tutafanya kitu gani, sababu ukiangalia hata muhogo imepanda. Juzi hapa nimeona Ruto akisema sijui unga imerudi shilingi 200, sijui 180. Okay, saa hizi ukienda kwa duka unapata shilingi 200 na kitu hivyo. Tunaona anatuchezea uongozi wake imekuwa ni kama kulipisha kisasi. Badala afanye maendeleo kurudisha maisha chini, yeye ni kufanya kazi ya kulipisha kisasi na kushika wananchi. Kwa hivyo tunangoja uamuzi wa baba, ile kitu atatuongoza, tutachukua mwelekeo tujue tunafanya kazi gani. Asante sana. Erokamano an kachung' ka iluonga ni Jeje Okocha, an jadak mar Obunga. Adwa wuoyo on behalf of youths gimomiyo wang'anyo. One, sani piny tek. Then, in the sector of boda, iyudo ni sani fuel odhi malo. Koro kata customers madang' idh pikipiki be onge. And then, gimomiyo wang'anyo kendo is, youth sani tich onge. Mwaso kaka Obunga ka en kumung'e ni en kumarach. Iyudo ni sama tich onge, yudhe donje timbe maricho meg maji. Iwinjo to mano ok ber. Koro an akwa baba ni konya biro onyiswa kaka wanyalo ng'anyo yo mamuolo mondo gik madwaro kaka creation of employment, empowerment, gigo manyalo miyo waendelea go obi mapiyo piyo. Erokamano. Erokamano. Nyinga iluonga ni Peter Juma, ajadak Mobunga kae. Wach mokwongo marach nae mogik en ni ang'o momiyo jatend piny Kenya ok dwar yawonwa sava mondo mi wane gik moko kaka notimore. Wach namba 2, sani piny tek makata kaka watimo onge. Ana japiko, ariembo pikipiki ema dak go, ema pidho go familia na. Fuel oidho ma onge gima wanyalo timo. Fuel sani beche tek makata kaka iting customer ibagen onge. Mar 2, mogo idho, gimora mora idho nyaka ne piny chakre machop sani pok naneno uchumi ma wan go sani. Omiyo wan baba rito mi wacho dwa ni mondo wawuok ndara mondo mi wane. Erokamano. Erokamano gi ngensa Numa ajam gori arongo sana dak sumuka. Ana support ng'anyo to be ng'anyo mamuol keshingi moro idore. Kedhe kamora mora fuel ni malo, unga ni malo, dio kudhi maber nyithindo bugi skul nikech pesa onge. Koro warito baba ng'acho na mburo timo. Rojo dhi ng'amo mulo ketho ng'ato. Ilo ni jino ndio kelo kata no gikajo wacho ka ore demonstration bakpuon en ok jawo mano ng'anyo kaka mano wang'eyo gimoyo ne dhi ng'anyo ni gimne tek beta ne ja Kenya kawaida. Omiyo wach ni kapo nono sa ang'oromo ma sirikal nyalo mna winjo mkaji ni ndara to ndara ne makoro wabro dhi mondo sirikal owinj ni ngima ok yot gi jopiny. Ok en ng'anyo mar dhi ketho gir ng'ato, to en ng'anyo mar wuoyo gi sirikal nikech samoro dhok ma sirikal winjo samoro en mana ndarano. Koro kamane ma giwinjo to mane ma rito ni mondo kara ilang'o oselendo ni stadi to koro wan bende onyiswa mana ni wan kaka jo Kisumo kwa wuok to wadhi kanye nikech ing'e ni ji adhi Nairobi to jo siasa makoni gi to komiyowa kaka wan jo Kisumo wadhi Nairobi. Koro wan joma ni Kisumu bende giwach ni wan to wan wang'anyo gi kanye. Mane wach madawach. Erokamano ahinya. Mana kamano nyaka Ramogi Ajwang' kaka isewinjo moko kuom paro mopogore opogore kowuok kuom jodak ma Kisumu ka ndenya to jodak e alwora ma Obunga ka gigo dwondgi piny kendo giwacho ni girito mana gima ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga biro wacho kotenore kod wach ng'anyo kod thuolo mane omi tend Kenya Kwanza kotenore kod William Ruto mar duoko nengo gima piny kaachiel kod yawo sava e kind gigo mamoko. Ka ok kamano to gin mane gima girito ka ionge penjo moro amora to ang' naduok ni e studio kanyo Joyce mondo idhi nyime kod twak mabende wapedho ne oganda e studio marwa mar Ramogi TV. Joyce. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kowuok e kar dak ma Obunga e kaunti ma Kisumu. Wawinjo kanyo paro maliwa ahinya kowuok kuom jodak e kaunti ma Kisumu kalore ni jopiny nitiere kod paro margi kaluore kod chenro mabende riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance chano chako ayange pachoka. Millicent angwa wi thuolo mar mondo mi lunwa weche mamoko mabende wabro nene weche wa manyiena odiochieng' makawuono. Nyaka Ramogi Ajwang' bende kamora mora mi tudri kodwa kinenwa e yor mbui kacha obed mano mar Facebook kata mano mar YouTube. Anyisi ni moko kuom ote ma oronwa okinyi makawuono wabro bedo kwa somo gi achiel kachiel. Kwa nyalo mana somo moko kuom ote mabende uoronwa okinyi makawuono. Philip Ochieng'
Ojunju wacho ni the speaker Moses Masika Wetangula ne oseluongo Right Honorable Raila Odinga kod wacho kanyo ni Samoei Ruto mondo gibed gi dialogue to unite Kenya. Wacho ni kata kamano mano ote kuoro ote moko nyaka Ramogi Jang tutemo ore moko mabet berbere. Kata kamano jatelo montiere godo bro nyisowa kamano en adiera. Johnny Ratego wacho ni jo Azimio ketho sane jopiny. Sane gima sirikal thuolo gime sirikal thuolo oti bang' higni 5 jogo kura biro neno kamedo sirikal mar Ruto thuolo kose giwe. Kabendo wacho ni ngima noidho chakre sirikal mokalo. Sirikal makata baba ne ntiere iye. Mano ote maliw kanyo mar Johnny Ratego. Baraka Suda wacho ni wan wasedonjo e bas kendo wuotho osechakore. Wadhi State House, wadhi nyisogi ni Raila Odinga e president mar Kenya. Ruto en president mar Venezuela. Akia wachne. Mago mana paro mopogore kanyo mag joneno magwa. Akabende Jakim wacho kanyo ni Raila gi Azimio team oromowa gi ng'anyo sechete. We are tired of him. Odhi dala owene Ruto thuolo oti. Loch osetame. Wacho kanyo ni wacho ni are needless. Achak gone kura ndalo gigi Kibaki. Kata kamano mago mana paro mag joneno magwa. Nyathi Lengo bende wacho kanyo ni obed mana mar kwe maonge remo mochwer piny. Mago ote ma joneno magwa oronwa kanyo. Ashman Chila bende wacho ni wan gima wadwaro en duoko uchumi kendo keto ngima mogonyore e Kenya. Omiyo waonge gi luoro. En DJ Ashman Chila, Sukari Industries Ndewa. Engineer Lazaro Kanyambok bende wacho ni Joy wasepenjore mathoth ni when will Ruto start implementing his campaign pledges. Nikech sani almost over 5 years, nothing tangible except blame games and serious purge on former regime senior official. Kabendo wacho ni miuru ng'ani just few months to dhano dhi jok kode nyaka ji kamudavadi gini makoro omorni chiemogo. Wacho kanyo ni after 2 years wacho ni dhi bedo East Africa most unpopular government makata ng'ama tin ka an kama kochungo to dhi yombo. Mago mana ote mag joneno magwa mabende gichwalonwa kacha e Facebook kama bende wantiere live okinyi makawuono kachiel kod ote mamoko mabende anyisi ni nyalo chwalonwa kokale namba mar 2-6-000. Iwinjo janeno wa moro kanyo mheshimiwa mabende wacho oliko wach moro kanyo ni jatend piny William Ruto kachiel kod Raila Odinga oseromo mabende obag kanyo kod speaker Moses Wetangula bende nadiera kosemago mana weche ma jopiny lieko. Adwa nyisi Joyce to goganda waduto ni mago gombo mago lek mag jopiny kaluwore gi pek mag winjo kage gombo ni to bedi gimoro bedie makelo ne gikwe nyaka sama bede ni kaka Azimio warito baba mondo nyiswa gima wadhiye next. Mago gombo mag jopiny to adwa na wuoye bende achiel kuom weche moko mawinjo ka oganda wawacho. Adwa na nyiso oganda wa ni nyaka sani Azimio osetimo mbaka gi kuonde magidhiye gi kwe ma onge remo. Kendo ineno ka kuonde ma wadhiye samoro sirikal keto askeche kane wan jivanji askeche no luoro Nairobi te kane gin gi geno ni mana kaka ne timore chon e ng'anyo ni jo Azimio biro wuoyo to kaeto samoro lweny ne nyalo wuok. Onge lweny manowuok, ne walemo mwagomba kawa mwawuok mwadhi. Koro miyo pod wanyiso gandawa ni nyaka sani kama wabede kwa winjo baka ma baba goyo gi kako dhi en mana kwe to gima wawuoye en baba gima wacho en duond jopiny. Mar ariyo thuolo mar orum apani wadong magi dakika achiel kende yena mar mondo miu nyiriri 15 chiu thuolo wachumo gik ka watieko twak mar okinyi makawuono kapok oriembwa kae. Yes. Adwa na wach be gimoro sani awinjo ka ng'at achiel ochiwo luoro ni Azimio ketho sa gi mi sirikal thuolo. Sirikal onge ng'ama otamo tich
Ruto osebedo e ofis nyaka dwe manyo odonjo e yo moko wadwar nyaka sani. Ng'amotame tich onge, omiyo gik mapok waneno go ene motame kende, kendo Azimio okotame. Ng'anyo romowa, odwani mondo anyis oganda wa duto go oganda mamoko ni baba ochung' ne oganda duto, ene duol makonyo Kenya ka e weche ma ok dhi maber. Adwana wach kata achiel kuomgi ni baba timo gik moko ne jopiny makonyo mana pinywa. Achiel kuomgi en devolution mane baba ochoro. Nyisa uru sani ni kaka pek timore to kata sirikal mamalo gi dine onge devolution to gidi koro piny chalo nade. To gima baba time devolution no en ne piny te, ok ne kuonde Azimio kende. Nero kama na inya thuolo marwe mama wangwa bilian wach ni mogik ka watieko twak mara mogik enano kapok wang'anyo to ni national government wang'anyi county government man machiegni kodwa. Weekend na nantiere gweng to aparo some of the nini mobedo devolved in health kanena tuo kanotera e hospital chieth manena yudo kama ne chieth ma jodala yudo to aparo mondo wa focus mondo gik man machiegni kodwa magino through devolved system kapod kwa chako manyo wach mar national government. Mana mapio pio thuolo marwe marumo. Ero kamana inya Patrice wach ni mogik. Anyalo mana advise the government ni kudwaro mondo jopiny kik wuok kodu e yo ma ok odwar miluongo ni ng'anyo whether mamuol kata madundo, en ni konyuru jopiny, winjuru dwach jopiny. Ka en mogo mane malo uket subsidy maduoke piny gi petrol, to bende mogik ahinya ndikuru jok manyalo konyo deliver promises. Kaka nawacho maternity mojo ni jomondik pok okonyo sirikal e delivering promises kanyo makata ka jodakteche ochako ng'anyo kawuono gikia kata ni CBA en ang'o. Gindik joma proper to mano e kaka gibro deliver their promises to ero kama na inya. Wach na mogik ene oganda wa onego ng'e ni sirikal sama tiyo to nyaka bedie duol macheko sirikal mamiyo konyruok wuok, and duondno en baba Raila Amolo Odinga. Ero kama na inya Patrice Ajwanga biliano jiwa kachiel koda Honorable Beatrice Ogola kuom kawo thuolo maru mar mondo muchop e studio ka wabed kod twak inya kotudore koda wach mar Azimio chako ng'anyo e pacho Kenya. Ramogi Ajwanga kanye mochopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono. Thuolo e momayo wawangwa kata kamano mbaka makama e pod wanyalo loso kata wanyalo goyo odiochieng' machielo. E lojogo duto mabende oneno ni chenro ni obiro ni yo makare mano moriwo nyawadwa Cleophas Oluoch, director marwa Bob Wafula mabende ne wantiere godo odiochieng' makawuono kachiel kod Morina kachiel kod joma kaduol duto jogo picha wagonero kama na inya kuom kete mana e Ramogi TV. Nyakendo waromo odiochieng' makiny ka Nyasaye otelona to in bende oteloni. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. Ibed kod odiochieng' makare.